jogo makwalo pes sirkal. Mano sirkal mamalo, to sirkal ma kaunti nitiere joma be ung'iye iye ka? Wang'iyo sirkal mamalo, wang'iyo sirkal mapiny. E kaunti ka ang'o muneno? Nikech awinjo ki iluongo mana nying Siaya gi Tana River to gi Makueni. Kanye kendo mung'iyo? Gi Kitui. Kaka sani an Kisumo ka. Ka wabiro Kisumo ka, wabiro nono region ni to wadhi nade. Kani e region ni wan kod counties adek. Wan kod county ma Kisumo, wan gi county ma Siaya, wan gi county mar Vihiga. Koro nyoro wayudo report kaluwore kod regional manager marwa kanyiso wan to ang'o madhi marach county, not county, region ma Kisumo ka. Emwanyisigo ni Siaya, county ma Siaya, waseyudo ni jogo matiyo sirkal mar county ma Siaya kwalo pesa kaluwore kod claims ma miriambo. Ginyalo wacho ni gidhi e romo moro, gidhi e romo Eldoret, gidhi e romo Kampala, gidhi romo Kisumo, to imiyo gi pesa mar dhi e romo no. To kinono gadiera, tiyudo ni onge kama ne gidhiye. Jogo ok odhi e romo moro, giwuotho awuotha kon gi kon to giduogo to gimigi pes sirkal. Pesa no kochok duto romo chiegni $1 billion ma gikwalo